Morenya kwa Ramogi odhiambo ma kawuono ma en chieng' Jumapil mokwongo ma dwe mar ariyo higani mar 2023 tok winjo weche manyien adimba mokende kanyo kod George Bati. En kinde mowinjore ma koro wadola put moro madundo ka watemo kolo godo matut mokuom weche matimore Kenya ka to ahinya wach ma osebedo ka osaso it oganda kuom thuolo mar ndalo 7 ma koro luwore kawuono no bedo chuny Twak e bura maduong' manyo bedigo e dala mar Kibra kod jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga kanyakla kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto manyo tuome ka osingo ne ng'ata e bwo chik mar piny Kenya nyaka chok usuru kata nyaka gol usuru kaluwore kod chik mar piny Kenya. Magi te nyakwa Ramogi en siasa koso adieri moro nitie iye. Machiegni mondo akor wachni matut ka wenda odhiambo kawuono en Omulo Junior kaachiel kod Fredrick Okango machiegni uru kendo oimore uru nade. Wan kare. Erokamano ahinya. Kibra kato chiegni karo kaneno ka yoro mapiyo piyo. Nyagocho ni tingisa ni pod ane pap. Ne wan e pap Kibira. To koro wasechopo studio kendo waikore mar poro wach kaka waporo gi joganda. Erokamano. Omulo Junior oimore. Oimore BJ. Aneno ko Okango wacho nene pap to kana ok orwako beret mo mared. Aneno ka girwako uniform ma jo jeshi. Don kineno jacket ai dogino ka chal mana gugu. Koro mano nyiso nitie kama entie magawa mo. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi ka 469 mar katiba mar piny Kenya kata mar chik mar piny Kenya mane bunge mar piny Kenya noloso mwaka mar 1995 nomiyo duol mar KRE oteku mar ng'eyo kaka iluwo chenro mar choko osuru e Kenya ka kendo itiyo kode kod sirikal mar piny Kenya. Tinende kaka nasewacho osebedo gir siasa koso osebedo adieri mar wach koso en ang'o? Omulo en siasa migoyo koso adieri mar wach ma jo Kenya onego bed ni koro winjo ema jatend piny Kenya nobuko wach mar ni ng'ata nyaka gol usuru kaluwore kod dwaro mar chik. VJ wacho adier ni kech ma en siasa kendo nanyiso jopiny Sunday manokalo cha. Nikech kapo ni Ruto nomulo kamoro ni ji nyaka chul ushuru to nitie jomoko monosebet ni gino gichulgo ushuru mako mulgi to koro mano mul kamarach to ng'eno ka ker William Ruto nowacho maber ni ji teromre onge le ma okayo ng'ene wan kaka Nyasaye nochweyo machalre koro ng'ene sama ji romre ni onge ni jomoko ting'o osigo mar jomoko to jomoko gin giwuok. King'iyo sharia mane nitie miluongo ni Estate Duty Act. Yes. Ma section 7 mano chak higni 1963 makoro bedo implemented in 1969. Nogolo family mar Kenyatta ni gino ginyal chulo ushuru e weche mag estate gi weche mag property gi taxation kopo ni gikawo property gitero ne nyithindgi ne ok ginyal chulo gino biro kod Moi to wan openjore ni tang'o mi odak ni giketo Oginga Odinga be ne deputy president na embe ne vice president koro family ariyo gi nodhi oriwore to magi e cartel monego be ma ji osebedo ka goyo nikech wan kaka nwakawo government kaka hustlers nonyiso gi niya nonyiso ni sani siasa ma sani gore en siasa ma dynasty to wan gima lit nwani jogi owetiyo gi jakom nikech jakom to chulo ushuru giwetiyo gi jakom ni koro gin gi fund rallies gi mondo jakom protect family gi gichulo ushuru manye nano kanye gisichulo pesa moro mar jo bank mancha gin go cha mar NCBA cha makano riwore gi NIC cha ne giseyie ni gichule gin gi gowi mar 1.7 trillion monego be ni gichulo sirikal wano kwa nyiso gini gichulte ka gichulo ginyalo chulo gowi mos kare gero mane gichulo 1 million 2 million mos lakini gima dwaro niya onge kaka wanyalo gero government gi pesa mwa ka oko pesa nitie Kenya ka. Erokamano mana kai ma ufwenyo karang'o nikech nyiune sirikal mokalo cha ing'ene kana wadonje sirikal no wacho maber nyaka 2017 ne gino siepende sirikal den mar Uhuru 2017 nyaka 2022 ne pod en jalup jatend piny Kenya ma ufwenyo karang'o. Sirikal nen mar Uhuru Kenyatta en president deputy president en jalwedo mar president to ng'eni nyaka miye duties kane wachako wuoth mar dhi Kanan mowacho ni koro ji dhi Kanan mowacho ni mamino kawo dhoge gi lepgi gi gwen gi twe nyaka nyithinde e goki gi ni ji dhi Kanan uduogo nyiso ni nitie nyang e River Jordan wuok udho mosre mbele kacha udiro deputy president e dirisa deputy president nodhi osomo moneno maber niya ing'eni ka in deputy president ing'iyo file ing'eni kare inyo jo Kenya ka nitie gowi mwaka oko wasekawo gowi ma ja Kenya ka Kenya injo ne kinyuola nyathini gi gowi mar 100,000 koro jogo Ruto nikech en osewuok kod jochan joma no onge nyinge Kenya ka to neno maber ni jogi
kanti gima timore ka to kayudo kom ni to jomina no koro wuok cartels ma koro wuok ni ok chul ushuru ni nyaka gimbe gichul ushuru erokamano ahinya nikech agombo nu pedro neno ma nitie ne joge gi joge pok wuok apia mar nyiso ni ng'ane gi ng'ane ema ok chul ushuru e Kenya kaka un jo Kenya Kwanza. Inano ingeni onge tire luongo ng'ato nikech wang'eyo jomiluongo ni dynasty. Inano joma sani ne siro wache ni wawere gi Mama Ngina Kenyatta. Onge ng'ama go Mama Ngina Kenyatta. Onge ng'ama osewuok e wach no. Lakini joma inano ka go dhogi, inano Jimmy Wanjigi, yani joma nigi pesa iluongo ni the rich. Joma nigi pesa, man gi mwandu, man gi kembe madongo dongo, man gi gik madongo dongo e Kenya ka man gi lope. Nitie ng'ata achiel nigi lope mar ekas nus mar milion. Mano ng'ata achiel manigi almost 30% mar lope man Kenya ka. Koro jogi wan wanyiso gi niya kaka ja Kenya chulo gowi, chulo ushuru cha. Nikech ja Kenya to chulo ushuru. Inyalo chule indirectly or indirectly. Indirectly mano nyiso ni sami nyiewo gimoro cha ichulo ushuru. Sami an pesa ni cha ichulo ushuru. Erokamano. Matende iyieri gi wach ni jog chulo ushuru nikech samodhi nyiewo gimoro 16% cha pedo gola makmani land rates ka gi properties ka ema un go gi wach. Mono go be ni miyo Kenya pesa maduong' kabisa. Ing'eno kano wadonjo sirikal oyudo ka bugo kuny kabisa. To ing'ene ko yudo ka bugo ni tut ok imed kuny. Erokamano. Iwuok mondi koking'iyo kaka idhi mbele. Erokamano. Giyudo ka bugo kuny e sirikal, gido ko tut, giwuok oko mar neno. En siasa ma omok kone koso enang'o hie Frederick Vioje ngena winjo ka kumulo twaro ka omulo we wuondo jopiny nikoro moga jongo mundo wuondo gima sirikand William Ruto koro timo sani okelo siasa moro mar chulo suru, siasa maonge kore, siasa ma ok bi konyowa nikech wan kaka joazimio ne waseyango mwawacho ni ngima pek turo jopiny. Bei mar gimoro amora odhi malo. Mogo ni malo, fuel ni malo, bech ot ni malo, bech skul ni malo. Ne giwinjo ka giwacho ni gin jo bottom up. Koro bottom up ni gimoro amora dhi malo. To wach siasa mar osuru ni ng'e kumoae. Nikech ma koro gima jokisungu ni diversionary tactic. Tieni koro gidwa golo jopiny e weche ma nigi maana sana, koro gikelo weche osuru ka. Wan kaka joazimio party wa marazimio wayango kendo wageno ni wan warito pend chik mar katiba 2010 mawacho ni chulo suru ka ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar chulo suru to kendo chulo suru no jokisungu wacho ni the burden of taxation nyaka bed fair teni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar chulo kaluwore gi uwezo mare. Mano gi mwang'eyo Uhuru Kenyatta chule, Raila Amolo Odinga chule, Gideon Moi chule, jogi che duto chule. Wan onge gi wach moro amora. Namba 2, kani winjo kaka William Ruto owuoyo ka gima en ei sirikande kacha nitiere jomoko kanyo maler pep pamba. To kani yiero gi abiro chako gi jatendo omulo miluongo ni Musalia Mudavadi nodhi e parliament to chiwore to penje to jokisungu penje ni to in worth adi, what is your net worth? To wacho ni en worth million maram kama. Apenjo ni ya million de manen worth ka en osechulo osuru adi. Kane mpenjo Murkomen ochulo osuru adi, ko penje Speaker Muturi ochulo adi. Jogi duto te kani ng'iyo to billion 15.25. Tiende ni kacha cha gin nyaka giwuogo be ginyiso ni ginto osuru mane magisechulo kacha. Namba 3 ing'eyo VOJ wan okwadwa kedo lweny ma okwabiloyo. Lwenj osuru ni en lweny ma jo Kenya tete nyaka riure. Raila Amolo Odinga no wacho ka wan Kibera kawuono ni osuru ng'ato ka ng'ato nyaka chul kendo ji biro chulo kendo osebed kichule. To kiketo osuru koro ikelo siasa mar osuru nikech koro in tich otami ni donjo gi e dirisa koro tich otami koro in gimoro kipenji ni to mogo mane wacho ni biduoko ma piny ne nini miani daki duoki tiwacho ni osuru. Kopenji ni to pesa ma petrol mano nego duok penji ni iwacho ni osuru. Kopenji nyithindo dhi school to fare tiketo malo iwacho ni osuru.
Wach osuru ma jogi kelo ni mama na diversionary tactic VOJ. Jogi ticho tamo. Jogi nodonjo gi dirisa nyaka giwuog oko. Nyaka koro wagol gi nikech ticho tamo gi. Wan waseyie ni osuru ni wabro chulo kendo wachule kendo wasebedo kwa chule. Ng'ato ka ng'ato nyaka chulo osuru. Nikech chik to wacho niya ng'ato ka ng'ato nyaka chul. To bende king'iyo bunge nodhi oloso chik moro miluongo ni KRA Act, Kenya Revenue Authority Act. To e act kacha wacho ni gine man gin gi ratiro mar choko kendo yiedho osuru ma jichulo. To kamoro ng'ato nodhi owuok, en ok en KRA, ok en commissioner, ok en ang'o, ok otinye KRA, ten mong'eyo ni ng'ane ok chul. KRA mondo nyiswa ni gin ma gichoko ni, ng'ama pok ochulo, ng'ama osechulo, ng'ama nigi gowi, mondo wang'e mane kaka wabro winjore kod jogi. To kapok gitimo mano, to ma siasa ma gikelo mondo mi gigol wang'wa e weche mwaseketo ratiro ni ok gitim. Weche mag dongruok, weche mag duoko ngima piny, weche mag gigi duto te tamogi. Koro wan wapenjogi, ang'o momiyo uwacho ni nitiere e sirikal mar President Uhuru Kenyatta manokalo cha, ni nitiere jomoko iye kacha mane ok chudi, to e sirikal ni ne gintie. William Ruto omulo wach maler ni en jalup ker, en jalup ker. To samane otiyo gi Uhuru Kenyatta ni, donge no neno ni nitiere jomoko ma ok chudi. Ang'o ma no timo seche mane pod en iye kacha, e pis kacha, mondo wacho ni jogi ok chudi. Ang'o momiyo no rito ni nyaka koro sani odonjo koko chako wacho ni jogi ok chudi. Kiluwo mos, kano campaign no nyiso ni en kodonjo. To jokisungu wacho ni I will probe Uhuru Kenyatta. Tiene obro laure gi Uhuru Kenyatta. Magi mane singo manotimo. Ka singo mar dongruok otame, koro sani koro kelo moko ni wan koro ore laure gi joka Kenyatta, joka Moi, joka Odinga. Wan wakwayo sirikal mar Kenya Kwanza. Wabiro mos kendo kwayom waonge koko. To gima nyaka wawinjre gi jopiny ni onge sirikal manyalo chako goyo joma nowuok oko e weche osuru. Wapenjo bende jou e cabinet ka bilion 15.2 osuru mane magisechulo. To in iwuon ma in e ofis kanyo, in gi biashara gi, KRA kende emo mira tiro mar nyiso ni osuru adi ma ng'ato chulo to mane ma ok ochulo. Mane gima wadwaro. Erokamano. Omulo awinjo kanyo ka Fred Omulo wach moro kamago mone duoka nena. KRA ema chiko yie ne tumo weche mag osuru. Jatend donjo nade? VOJ moko mara ariyo. Nitie bwana miluongo ni Humphrey Kariuki hapa ninge sigande mane Justice Mrima no wito kobuche mar temo kwepo osuru bilion 17. Sirikal mokalo cha nyonie mute. Machielo en senator ma Nakuru County. Mabende weche mag osuru ne luoro kambi. Tabitha Karanja. VOJ kapoka wacho tada kwa ini moderate debate ni. Na mi thuolo. Okoro na mi thuolo. Give me 30 minutes. Na mi thuolo. Na ling mos. Lakini koro aduoke debate. Aduoke debate. Koro duok penjo mapenjo. Aduoke debate. Kapoka duoki. Tigi mwacho gidongere kisungu. Ni the economic principle of taxation requires that tax burden reflects the ability to pay. Yani hiso ni ko ushuru onge serikali manyalo ka ushuru ka ionge uwezo mar chulo. Nitie joma nigi mwandu e Kenya ka. Magi onge gima gitimo. Onge tiende ni ng'at ma usa lot. Chulo ushuru kodhi e duka to ndigi ochulo ushuru to ng'at man malo kae man gi pesa maduong' ok chulo ushuru. Kora da nyiso kango ni siasa mar ushuru ndigi moyie kodgi. Lakini kik donje siasa moko ma nigi protect joka Kenyatta. Jo Kenyatta ko konye gango. Ing'eyo gima timore gi sirikandni wan wacho niya ni mondo igero government ok inyal gero government kikao ola oko. Pinje machalo kaka China ogerore nikech gionge ola ji chulo ushuru. To onge kaka inyalo chulo ushuru ni jomoko tamore chulo ushuru jomoko chulo ushuru. Koro wawe ni wa protect onge kamano luonge nying Raila. Jo mane nigi exemption mane ogol tax e weche mag tax oko ne gin jo Kenyatta gi jo Moi gi jo moko mag ohala me Kenya kama dongo. Wach kero che senator mana Nakuru gi Karuki mwacho no. Ni neno ka ruling ne owuok e court ma judge ne oko orule kore. Judge no wacho ni ji nyaka chul ushuru. Ushuru ma en go nyaka chul. To mane kaka onego bed no bed. Obed ja UDA president himself Ruto wacho ni eno chul ushuru. Ng'ata nyaka chul ushuru. Mane kaka wanyalo yudo pesa mokelo go development. Namba 2. Wacho misale gi billions ge. Kembe manok chul ushuru achiel kuom gen kami ma wacho no. Nyocha serikal manyien omiye thuolo no nyalo dhi nyime gi tije. 17 billion. Mano pesa Dingeni ndalo cha siasa ni nitie.
siasa ne nitie. Mane mino siasa ne nitie mantie joma ni lao ndalo uru makoro jo Azimio versus jo Kenya Kwanza. Neno kata pesa Rigathi Gachagua nicho maki, ino kano duokne nikech ne macha ne siasa malao ruok. Lakini siasa adieri mantie. Ni sani kantie joma chulo ushuru, the dynasty mocho ni dynasty. Gichulo ushuru. Wawe protect gi. Onge gengo ng'ato ni ndi ng'amongo do. But ndi gima dado ko omulo boss na. Man gi right of reply. An gi right of reply. Abro mi thuolo mo de duok. Ibro duok. Lenga mos ba. Koro thuolo mari omulo. Lenga ba. Sama msalia gi jotelo mancha dwaro apis mar cabinet secretary odhi mbele joma nono gicha. Gimi kuongi chiwo namba chiel iluongo ni clearance certificate mar KRA. Ma ipenji ni ere barup jo KRA manyiso ni ichulo ushuru. Jo KRA ok nyal mi clearance certificate ka ok ichulo ushuru. Koro bed ni misala nigi 10 billion kata bed ni 4 billion. Nyiso ni obedo clear mo chulo ushuru. Koro wawe keto siasa mag propaganda matinde gi kawo go e kore yamo. Ni wadhi kia kure. Wanyiso kango ni sani nti gik mane giwacho kata mana kamkunji maber. Ingene sama giwacho ni IBC reforms mano winjore. Sama giwacho cost of living mano winjore. Lakini siasa mar ni protect jomo osebedo ka kwalo pesa cartels. Mosebedo ko ni subsidy gichamo. Sani gin makoro gigo koko niya ni piny ni gik moko ni malo to gin magichamo cartels go manyaka deal go nikech gimancho wa expect kaka jo Kenya Kwanza ni nyaka nja gi fight back. Koro sani en fighting back to gimancho wadwaro strong opposition masani po gibedo strong podi ngene pogana ka podi wadwaro strong opposition nitie weche moko ma omulo wacho kanyo mane no kidwa ikore mar duoko duoke kapo kami penjo po kami gimo nyaka duoko mulo. Yes, wan onge ngama wa defend e wacho chulo ushuru. Yes, gik moko mulo wacho ni ntiere chike moko ma tax exempt mago onge. Katiba manyien sani 2010 o wacho malongo iluongo ni Principles of Public Finance, ratiro mar weche pesa mago ganda. Yes. Wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar chulo to burden no pek mar chulo ushuru no opoge ne ji duto te kaluwore gi yutoni. Mano wayiego. Mano gima wasewacho. Mano chike mowacho. Okango ko wacho mano. Mano chike mowacho. Namba 2, omulo kata in iwuon an abro chung ne ratironi mar chulo ushuru. Ka ng'ato okelo ni ushuru ma ok ne gichul, an abro defend wacho ni mano otimo marach. Koro ok en joka Kenyatta kende, ok en joka Moi kende, ok en joka Odinga kende. Ng'ata. Katiba masani en chik moingo chike moko duto te. Koro chik ma mulo wacho ne examiner mago werigo. Wangi katiba article 201 sub article 1 mane kuma wantie. article 210. Article 210. Yes. 201 sub article 1 201. Koro kiwinjo ng'ane VOJ omulo wayie ni mondo miteri kacha idhi puodhi gi bunge nyaka bigi clearance certificate mar VAT mar KRA. Mano wayiego. An gima wapenjo kaka Azimio. Jodongo gi jodito gi mano dhi kacha te. Sani giwacho ni ntiere cartel. Be nitiere cartel moingo cartel mar Kenya Kwanza sani. Cartel maka keso dhi e court oselwar piny omi tich. Cartel maka keso dhi e court oselwar piny omi board. Cartel maka keso dhi e court oselwar piny osorka. Bwana mimi joni koro no we man gi tax mar 17 billion. Dong no mi e tich. To kambine cha osewacho dhi mbele. Be gisenyiso ni bwana ni sirikal mano kalocha no wacho ni en gi gowi mar chulo ushuru ne ok ochulo koso se chulo. Mano po ginyiso omulo ko biduoki nikech ong'eyo ni gino pok otimore. Aya king'iyo sirikand ni ne giwacho gini wuon ni gibiro yawo base mar chulo tax cha gigere maduong' mondo ji mang'eny ochudi. Be gisetimo mano ing'e gima ne gidhi timo. Pesa moro mana michulo mar M-Pesa sani koro bedo taxed. Kidhi nyiewo gimoro bedo tax. Mano tiene ni koro tax burden cha is not fair kaka katiba dware cha. Wan koro wachula mang'ato ini chu tax regime ni rach. Jogi rach. Jogi biro miyo ni ngima dhi malo. Jogi tich otamo. Wasenyiso gi. Sani gima wawacho omulo wacho ni giyiego. Ni giyie ni ngima ni malo nyaka koro wago koko kaka jo opposition. Okay. To giyie ni nengo gik moko ni malo nyaka wago koko. Ne giwacho ni gidwaro robust opposition. Kane wakelo to gikelo diversion tactic mar siasa mar ushuru. Omulo abiro ori jotendi dhi kon jotendi ni wan kaka joazimio wasewacho kendo wasingo negi ni gimora mora ma gitimo ok gibi golowa e yor cha mar konyo jopiny mondo ngima odhi piny.
wan gima wadwaro mondo ngima odhi piny, ng'ato kano nyaka chul ushuru mana dier. To gima duong' moingowa, nyaka koro wabed jo adieri. Gigi kane wuok jogi ne nie telo. Uhuru Kenyatta ne tiyo gi William Ruto. Mane jalupne. Nyaka ne William Ruto koro IBC gi Supreme Court nyoloyo. Mane jalupne. Ang'o momiyo sama ne ni apis cha noko wacho weche osuru gi. Tang'o momiyo seche ka joge duto to makoro ne oluore gi. Dak ne odifend kata Amfrino. Mano tiere ni masiasa magigo. Gino tamo gi. Erokamano. VJ. Omula aneno kidwa duoko penjo. Duok penjo then mi penjo. Ing'eyo kik wawuon jopiny. Yes. Kik wawuon jopiny. Ing'ene ma wang' jowi ma jopiny be winjowa. Namba 1 Kenya Kwanza onge tax magise introduce. Ma amendment mancho bedo proposed mar taxation neni e parliament. Okango gino timo petition wache mpesa ge. Onge ng'ame bedo tax mpesa. Tax mantie en tax moyie gi sheria ni tax gi serikal nyalo kawo kuomi. Ki iyudo salary nitie gima iluongo pay as you earn. Ichule. Kidhi nyiepo nitie ikawo tax. Kik giwuond jopiny nitie tax ma wase Kenya Kwanza introduce. Onge tax amendment ni e parliament gitel petition ka gitamore gin gi representation e parliament. Gima timore niya ni ma en war mar dynasty ncho dhi loso cartel ni gin koro gin gionge tax. Koro jo piny ma piny kae manyaka di. Koro sani ka koro wamenyo gi torch. Wamenyo gi ng'a. Nyaka koro chul tax. Koro ni koro gin magi ywak on behalf. Gin magi ywak on behalf mag joka. Erokamano. Omulu an gi penjo ka. King'iyo katiba marwa mar 2010 wacho ni tich mar choko osuru mag land rates gi property mag ting counties. Dakwe ne counties bedo tim tijgi. Mara ng'omiyo president temo moko wach ma ng'eyo maler en gi legal advisors kamuting AG man chief legal advisor ma serikal on matters law. Dakwe ne county governments ema ochik jomok chulu suru miwacho go. Ing'ene samo kao serikal mudonje kom. Ing'ene ka ndalo mane Uhuru Kenyatta nie government kaka president ne gionge ideas. Mane miyo na gikawo gowi. Nikech wan kano wasedonjo watimo gimolongo no widen net. Wadiro net. Ing'ene kidiro net mabor iyudo rech mang'eny. Koro wan wadiro net mabor. Samo wadiro net mabor en right mar president kaka jatend piny mar lead yano wuok oko motel ne ji onyisi ni mai gima dwaro. Koro jo county nitie tax ma jo county nyalo kawo gi mag national government through Kenya Revenue Authority. But ka president emo tel mo wuoye wachni. Koro en jukumu mar counties mo ni ng'ani ma gima kama. Koro gima temo nyiso gi ni an kaka ker onge ng'ama protect. Kati bed manosiepa chulo ushuru e yo maber. To inano gima giwacho ni kango wacho ni koro wawuoye ni gik moko dhi malo. Wan wase golo explanation. Di gik mwasetimo. Sani serikal en 6 months. Poko chopo kata mana 1 year. Ngene sami loso kidonjo kamano nyaka loso foundation. Wayudo ka bugo gi njage kunyo. Bugo bor. Manyaka ne wawuogo oko mokwongo wang'eni. Ok wanyal medo kunyo bugo. Nyaka wawuogo oko mwago strategy. Nito bugo nire kaka wanyadine. Mokwongo. Nitie gik mana wa promise. Mana masano setimo. No promise no in the 100 days. Gima wacho ni wa judiciary gi police ni. Ruto ncha appoint judges. Momiyo jogi pesa. Wacho ni un timuru tiju. Police timo tijigi. Koro ka ng'ato ogolo oko ni case ne ogolo oko. Mano tijo judiciary kata jo police matimo investigation. Ok en mar Ruto, ok en mar Kenya Kwanza government. Erokamano ahinya. Mara ng'o momiyo unu neno ni en siasa mar lawruok? Ing'eyo VJ kaka jo Azimio la Umoja. Mano e komo wachung'e. Kendo okobi wuok kanyo. Okobi wuok kanyo nyaka giwuog gi office. Gimomiyo wacho kama, ineno jogi nodonjo gi singo motimo mach mane wadonjo mama mboga boda mkokoteni. Kawuono king'iyo sirikandni be iseneno ja mkokoteni mora mora, be iseneno ja mama mboga mora mora. Kona mama mboga manie cabinet, kona ja boda manie cabinet, kona ja mkokoteni manie board mora mora. Onge board no yier nyodong neno gazette notice. Onge kata mulo siepane mabe osiepna matering'inyi pogi miyo gimora mora goma na kokoka wan gima wadwaro omulo pogo nigi moro iwinjo ogi bipodo ne Odona mi information no anokia koro ne manya ami information okay omulo abro manyu mar chai mo ne information to gima temo wacho VJ en ni jogi tichotamo wan gima wang'eyo
en siasa mar lawruok nekech kane weche wuok to gichako lawre gi mond liete gichako lawre gi nyithi kiye to muma to nyisowa maler Isaiah 1:17 ni kimulo nyithi kiye gi mond liete to yana wang' kodu kendo ananegu anati kodu marach anagol pala mang'olugo mano mume mowacho kan mawacho to king'iyo mama ngina mama moti mabe osetagore ne Kenya ka mano jaod liel king'iyo Uhuru Kenyatta orphan Gideon Moi orphan Raila Amolo Odinga orphan Fredrick Okango ka magi orphan te wan gima wacho ni muma osekwero kata jogo to gin magi dhi lemo pile wacho ni denominational kerango giwer koni gi koni VOJ omulo gi lange nyaka koro ng'eni gima duong' mogik ma jo Kenya dwaro nyaka giduok nengo gik moko piny nyaka giket environment mar timo biashara oyo maler nyaka ging'i ni ng'ato ka ng'ato nyalo yudo chiemo nyalo tero nyithinde skul nyalo chulo ot nyalo jikimu kien to gin gima sani gichako siasa mar goya goyi ma gidhi kanisa giwacho ni gidhi kanisa to giwacho ni ubro chulo udagi uyie to wapenjo gi niya ubro chulo udagi uyie en ng'ama odagi wan wasewacho ni in wabro chulo to kendo wachulo to un muwacho nwani be usechudo sani koro une telo be usechudo poko chudo ukawo joma poko chudo umi office ukawo joma nigi tax exempted umi office jogi endi kelo siasa mar goya goini emo miyo kwadwar koro nwasekwerogi wan siasa mar usuru nwaseai waduoko gi e ndara ing'eni ka gari moshringo to kigole matini to obro bayo duokure ndara ka gima wadwa neno nyaku duok bech mogo piny ne siling 70 nyaku duok petrol piny ne siling 100 nyaku duok school fee piny mane gima jo piny dwaro uru siasa manano Fred ka winjo ka wuoyo owacho apani kamano kaka wacho ni chal ka gima mbaka mar usuru ni kaka jatendi notemo kata president notemo buke jomo kalo chien kano wacho ni buche ma Azimio bedoge jomo sebedo ka kwepo usuru ema siroge dibed ni ma en mbaka ma onyedhore mar golo maino weche mamulo gada jo Kenya machalo weche mag school fees nego mar ngemo idho malo ing'eni wang'eyo maber kendo wang'e status kaka ji ntie wang'e ni gik moko bechgi kana wakaw government mogo ni almost to 30 sani mogo osedok piny ngeni nyaki change tactics odok piny gadi nyaki change strategy omulo dok piny gadi ini nyombo sani ingeni luore ingeni nyioga hostess nyiewo 400 to wan mwanyo mogo wan kaka hustlers mwanyo mogo the last time mana nyiewo mogo na nyiewo mogo almost 180 koro nyiso niya osedok piny koro nyiso niya ichange strategy mi change ni wan wacho ni wada ng'iyo gimiluongo ni production mane miyo sani mbolea nose kaka no chiko jo piny ni mbolea biro mbolea sani dhi mi farmers nikech nyiwa seri ndiko jo farmers te ma jo farmers dhi kawo mbolea gi ipuro within 6 months kata 1 year ing'eni sani ntie gima wacho ni ivumilia ntie seche ma mogo no dhi dok kata mana siling 50 koro giling mos ni tactics mwatiyogo ni opogore gi gin gidwaro subsidy mane gidwaro ma giwuondo ji ni mogo 100 cha en ti joma ne go ohala gi subsidy ni koro giwewa mos lakini siasa mar taxes awinjo ko wacho luongo muma we uru tiyo gi nying Nyasaye marach ing'eni ko wacho ni mama ngina nyathi kich kada amba nyathi kich lakini achulo zuru ing'eni ntie level mag jo gigo pogore koro ing'eni kichako tetea ne mama ngina onge ng'ama go mama ngina bank mar NCBA gi NIC kan choriwore ncha gi yepo ushuru manya gisendiko barua ni giyie chulo gichulo make areno ndiko ne gi barua ntie chik mano chiwo thuolo gi kinde no matimo kamano ntie chik mane giketho ne giketho chik chik mane giketho ne giketho chik mane miyo KRA no ndiko ne gi barua ni kaluwore gi agreement manotimo nikech ne gin gi protection no ntie kaka no gibedo protected gi government mokalo cha lakini kano sendikni gi barua ne magindiko barua ni gidhi chulo pesa no ma pesa no dhi donjo kamoro dhi konyo kamachielo koro okango ginowere gigone pako joma oseloso joma nigi pesa joma nigi mwandu mopog almost 30% mar Kenya ka gitim niya jogi jite romre obed ng'ama ni piny kacha ng'ama ni malo ni piny koro wan wang'e ni cartels gi kono seriwore ne gidhi fight back owacho ni koro Ruto nyaka wuogi an ng'en tie siasa moko ma nche nyiso okango ka ni mago pimo liet moko wang kata odlum ing'eyo nyaka kik wuondo ujo piny ni uwondo jo piny ni
ere iluongo ni the recourse in law. Ere sheria mudi tiyogo mar donjo State House. Ere gimudi tiyogo nikech Kenya ka orit gi chik. Koro kwago siasa ni wachako siasa ma 2027, wacha ni wan wago siasa ma 2027, lakini kikwati gi jakom marach, we misuse jowa ni wuondo jowa ntie ga revolution moro mago siasa maonge. Erokamano. Donge 2019 kane maja mar bengi ariyo miwacho go ne nitiere CS ma gie kinde no ne ndiro tich. To chiko yie nigi miluongo ni waiver, tax waiver. Koso chiko ko yie. Chiko yie. Lakini wano koro watamo. But ne operate within the confines mag law. Koro onge chik mano keth gie kinde no. Kano migi waiver, mane manyisi no kano migi waiver, mano ne protection mar government machielo cha. To government masani Kenya Kwanza wacho ni onge waiver. Waiver no wagolo oko. Okay. Erokamano. An aluor ka winjo kumulo wacho gima chal kamagi. VOJ ipenjo mulo penjo maratiro. Ipenje ni kane bengi gi oriwore to chiko miyo gi ratiro nikech mane article 210 mani konya cha. Yes. Waiver ma national government miyo through the authority. Oyienegi to eno wacho ni macha ne sirikal mar Uhuru. Ma sirikal tiene gin koro gin katiba cha ne mar Uhuru. To katiba to mar wate. To katiba to wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar rito kendo luwo kaka chik wacho. Omulo nyiso wango ni gin katiba ni kare na dieri ni kare jatende kano pingo katiba ni oko katiba ni oko yango inano gi magi jogi. To namba 2 wan okwatete ng'ata gik monyiso ni dynasty go wan siasa ma dynasty waonge ne ok Raila Amolo Odinga kono nyuol family mar Joko Odinga en noko yiero mondo nyuole kanyo mano wach Nyasaye. Gideon Moi ko nyuole family mar Moi en noko yiero mano wach Nyasaye. Kenyatta bende kamano. Omulo ko nyuole family mar Omulo ok mano wach Nyasaye. Onge ng'amo tamore. To gimo wacho ni nekech wan jo Kenya wate. Iduong itin nyaki chul. Mane gimo wacho kaka Azimio kendo wachulo. To gimo kwa dwar siasa mikelo mar usuru nikech koro wasemenyou gi taya ma wang'e dongo ma wamenyou tich osetamo wamenyo kuma okuti to wapingou to wakwero to waloso. Mane momiyo gikelo wach mar diversion tactic ni koro gimenyo giwacho osuru. Onge jo osuru mimanyo ka. Kane mama ngino penjogi awinjo kugo koko kanyo ni ng'ato nigi osuru mapok ochulo. To kara kapok ochulo to kikaw property gi usi okitere court ang'o momono gitimo man. To na penjo VOJ nito nitiere Act of Parliament miluongo ni Kenya Revenue Authority Act momiyo chik kendo ratiro KRA mondo mi non ochoki kendo non weche osurugi. To ng'ama no wuok oko ni makoro en wuok ni en makoro en Zakayo en mochoko ni en ng'a en Zakayo koro choko. To chik wacho ni KRA momiyo wan wapenjo kendo gimulo giluor ni nitiere ratiro mitiyogo ka nitiere ng'ata Kenya ka obedo kango obedo mulo obedo ma ok chulo osuru to chik nigi yo mar diyo kode. Ok idhi e rally tichako e kanisa e rally ang'o tichako wacho emomiyo wan wagologi e siasa mar osuru ni omulo wuoguru oko kendo loruru piny un malo loruru piny biuru piny ka nowacho ni bottom up ni oyaye biuru piny ka omulo nitie weche moko ma Fredo ochomi godo tir na penjo ni to ne okawinjo kaka ne duoka maler ahinya mar ang'o miyo neno ka gima president odonjore tij KRA. Donc KRA nigi legal instruments manyalo konye ing'eyo mar konyo godo tax cheats VOJ joma kwepo chulo osuru gi dhok machielo. Na duoki maber in mano kiwinja na wacho maber ni tax waiver makoro nyene wacho ni nitiyo go kaka rot mar epo osuru makata kambi kata mana mokalo ni inyalo ki ji katoka zero taxes ngene nitie kaka ji nigi mibadhi mopogore sani koro gol mibadhi gi te koro ji ywak to onge ng'ama osegoyo jo Kenyatta mano gima nyiso kango to kik wati gi nying jakom onge ng'ama osewuocho nying jakom kik uluong nying jakom onge ng'ama nying jakom dynasty wan gima wacho ni joma negi evade taxes from 19 to dynasty minyiwa karangagi 19 okalungo jakom dynasty gin joma timo biashara madongo e Kenya ka cartels ongegi joka ochulgi jomogo ogone koko gi onge gima osekonyugo dak nyagi mi uloch ing'eyo wawe keto jopiny mar ketho nying jopiny nuwa keto jopiny di bede chieng kibira kucho nu wuondo gi nu protect jomoko mondo na penjo lakini gimi penjo ni okobiduoko keruru Kenyatta gi kere William Ruto en jatend jopiny
To kaka jatend jopiny nyaka wuog oko mo lead by example. Samo lead by example gimo wacho president gimo wacho mano nyiso ni ogolo policy statement. Imo wacho ni president ko wuoyo mani giluongo ni policy statement. Koro ngene samo wacho ni ji nyaka chul ushuru mano temo direct KRA. Nikech gin man gi mandate mar choko ushuru ni an gima ng'eyo ni jopiny te nyaka chul ushuru. Koro wawe siasa mag ushuru nikech siasa ni onge kuma dhiye, onge chienne, onge mbelene. Ena na koko mokango gine goyo ka, tingene mago gik ma gin koko miwacho ga niya ni ywako gwalo ok nyamono dhiang' modho. Wan gima wacho niya ji te, joma tindo, joma dito, joma dongo, ji te nyaka chul ushuru. Erokamano ahinya. Nyakora Mkajwang' igeno ni liet biro jimbore bunge mar piny Kenya e kinde bende bunge igeno ibiro medo twak matut ahinya. E wach mosebedo ka dhi nyime, nitie jomoko mosebedo ka kwepo chulo osuru e Kenya ka mangima. Onyalo paro kanyo nandi Senator Samson Cherargei yande bende ndiko barua ne clerk mar bunge ma Senate kodwaro ni mondo mi tim lokruok ne chik moro mane miyo thuolo First Family mar Kenyatta ni mwandu machalo weche mag lope kod mwandu machalo weche mag gedo magengo we ma ok chulo osuru e Kenya kanya kwa Mkajwang'. Wach ma tinende osebedo ka jibo liet mokalo wabro kawo thuolo mar ywe matin to wach ni keto japiny kama chalo nade ma osebedo ka ywago wach mar nengo mar gima mani malo mokalo school fees yande ka oliekore ni nengo mar gas biro idho malo kanyakla kod mor chiedo dhi bedo nade nyakora Mkajwang'. Med mana keto ka ma en Ratil. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
generally 14 mortalities or fatalities reported at the scene of accident. Ji 14 owito ngimagi e masira mar apaya e gweng' ma Nakoyo e kaunti ma Turkana. There will be no waiver of taxes for anybody. Sisi wote tumekubaliana kila mmoja wetu atalipa ushuru. Jatend Kenya William Ruto kod kweth mar Azimio la Umoja omedo bare weche wi wach osuru masani okwako lwasi mar siasa e pachoka. Jonyuol ywago pek mar timo ikruok ne nyithindgi ka odiechieng' ma kiny jopuonjre manyocha timo penj mar KCPE donjo e klas 9. Mana kamano nyakoro jwang' chik matayo duol mar KRA miye thuolo no nyalo bedo gi kinde moro mar chiwo thuolo mar yweyo ne jochul osuru e Kenya ka. Ma bende timore nyaka counties mekwa. Tinende unyalo paro counties mekwa kuonde moko chiwo nyaka 100% kata 100% waiver on land rates nyakoro jwang'. Ma en gima jatend piny Kenya kiwinjo e wechewa manyien mawiko ni Sadek odhiambo kawuono. Oyang' kanyo ni dhi bedo gima onge. Bunge mar piny Kenya eman go teku mar loso chik moro amora matayo piny Kenya kanyakla kod mag county assemblies mekwa bende nitie kod teku mar loso chik marito counties mopogore opogore. Dhi bedo nade e kinde ma bende koro siasa mar piny Kenya koro chacho kendo en mach ma bende wacho ni kidek moki bunge mar piny Kenya kalo koda milome gi barupe ma osebed ka indiko gi kweth mag jod bura mopogore opogore. Thothgi gin jod bura mag Kenya Kwanza ma bende koro wacho ni chik mar mwaka mar 82 ma bende ne oweyo familia mokwongo ni ok imiyo gi thuolo moro mar yweyo ma ok gichulo osuru nyakoro mojang'. Matinende osekawo okang' mopogore opogore kendo nyo bedo gir mbaka kuom kinde ma koro lach nyakoro jwang'. Wenda odhiambo kawuono an kod Omulo Joni kaachiel kod Fredrick Okang'o bende koro go wach ni e iye matut. Omulo, wach ni keto ja-Kenya kama chalo nade e kinde ma koro ja-Kenya gima duong' e ngimane gie sani en wach mar nengo mar mogo mosebedo ka oywak ni malo mokalo. School fees kiny form 1 chako donjo e sikul. Conversation kada mbaka mar gima mulo ja-Kenya ahinya to machiegni koda ahinya dhi bedo karang'o un kaka gima nie sirikal. Wacho maber ni japiny ni kanye to gima ng'eyo ni jopiny onge wach nikech mokwongo jopiny osebedo ka chulo ushuru. Mano mokwongo. Weche moko mag koko propaganda ni nitie ushuru mokel manyien mago onge. Mana asenyisi kaka nitie. Namba 2, ing'ene ko wachulo ushuru maber e Kenya kama oyudo pesa mwanyalo timo go development. Nyiso ni kata mana weche mag school fee kata mag secondary kata primary dhi dok piny. To gigi ok timre immediately nikech ng'e gima timo wakungo golo subsidies mokwongo. Namba 2, wachungo weche mag kawo gowi. Ing'eni nitie gik moko ma kikawo, nitie decision moko ma kitimo to jopiny nyaka uwinj matek. Lakini mbele ka nyaka winj maber. Mane mieno no ka janyuol nyalo chandore kabisa mate nyathine school modhi otim degree e secondary university. To kong'eyo ni seche movumilia ochandore ka nyathine timo university nyathine biro yudo tich makonye. Mane kaka jonyuol paro. Koro sani rito matin ni onge gimarach nikech jopiny oyie. Lakini koro athua ma biro malo ka nikech jomoko osebedo ka ringo. Kech iyudo mage jomo kano pesa oko. Joma kawo pesa ka to dhi kano UK, gi kano US. Di jomo kano pesa oko mang'eny. To Kenya ka to ji chandore. Gima lit ndi. Menene nyisi ni sirikal mar aslani. Gima lit ni jopiny ka. Joma chandore gi ema chulo ushuru. To samwa ka ogowi oko. Tiwacho ni kinyuolo nyathi. To nyathi ni gigowi mar almost 100,000. 1,100 gi wiye. Mane nyiso ni ng'ato ni osigo mar chulo gowi cha. Koro Ruto dwa golo gi e rodni e bugo ni. To bugo ni mano decision moseamua ni nyaka time. Koro strategy mag ji opogore nikech sirikal mokalo cha ne gin lazy. Gin jo sirikal ma chiew saa 5 sani giyudo ng'ama chiew gokinyi. Koro ing'eni giwe no thuolo ji oti. Sani gimodo focus gima jopiny onego bed ni focus. No ase register gimiluongo ni farmers. Gimomiyo jo farmers jopur ne ndiko nying-gi. Nikech noyudi ni katel ne nie pur ka. Nanyiso maber nitie joma golo bando Brazil, nitie joma ne timo ohala gi jopiny. Lakini ing'ene nitie gi decision moko ma ji be nyaka support. Kopo ni jopur sano ndiki. Tidhi migi voucher. Miwacho ni sami dhi kawo fertilizer cha. Iorni maber nyingi ni dhi kama ikawo fertilizer e bei mapiny. Ji dhi puro kodhi
mae kodhi mobiro maber manyalo golo bando maduong' maber. Ji dhi bedo gi chame e dechegi, ji dhi bedo gi chiemo. Sama ji obedo gi chiemogi, ji biro chako go ohala maber. In fact, ka ji odhi uso kata mana bando gorogoro dhi dok piny. Koro iyudo ka ndalo cha, ji kawo bando oko, ji kawo gik moko oko, lakini bando to kethore dala, bechi bando ni malo, bando kethore Trans Nzoia. Koro magi gik mabedo changed. Koro joma ywak sani gin mana cartels joma ncha benefit, joma ncha ni ohala ni. Nikech mane mimi wacho ni kwa donje serikali ni wadhi kelo gimiluongo ni commission madhi ng'iyo state capture. Lakini no wang'eno ni ok en priority. Ukele karango? Ok en priority, nikech priority sani gima watimo ni nitie gik mancha wachiko jopiny. Ma nyaka wamed, nyaka watim gik mano chiko jopiny. Lakini state capture ni ochakore gi wacho ushuru ni. Mane mineno kano omule amula ne pa. Okoluonga na nying ng'ato, omule mane ne pa. Jesu chako yuwa. To mane manyisi ni kik jogo ti kodwa marach ni wan wada protect family moro mose yieng. Magin gise yieng gi pesa ni wan do jopiny cha to chulo ushuru. Erokamano. Matene nitire usuru miluongo ni digital service tax. Kioro pesa ne ng'ato igole bank tiore simbe. Yande onge ga bengi mang'eny ok juoge, tine ndi juoge. Ing'eyo ni magi ideas mantie, ma sinyise ni sami dwaro kaka iloso sirkal, kaka iloso economy mar government. Nyaka idir nedi mabor. To ing'e gima jo nyenyiso kango gini ni gin gi MPs. Katiba mar Kenya ka article 1 wacho ni power belongs to the people. To people ni onyalo bedo exercise directly or indirectly. To gimiyo bedo exercise indirectly ni mane miyo ji yero MPs. To MPs ni e parliament kacha. To ncha ka yuwa ka minchi winjo ka jogi sama nyiso gi adieri igi wang. MPs ni tie parliament. Gin magi onego beni gin representative ma jopiny. Sache me tax gi beda amended at parliament. Gin gi wachamo. Gang'o gin sama goro gi dhi rally, sama koro sani koro giwuoyo kata mana wacha IBC. Ncha amendment otime parliament. Gino sama gine parliament onge gikoko magigoyo. Digital service tax umulo. Iwacho kanyo ni jatelo no biro gi rieko mar medo yaro. Yore ma sirikal nyalo chokoro pesa mondo nyago weche mag dongruok. Kine ni mano nyalo medo sigo ganda jo Kenya ma ywak ni pod gitur. Jo Kenya mage. Ing'eyo transaction, ing'e nitie section ka section. Nitie jopiny, ing'e ni pile wasebedo kwa tax gimiluongo ni trade. Mane kako taxes osebedo katimore. Lakini ok wase tax gimiluongo ni wealth. Nitie joma timo transaction, digital transaction between bank gi simu. Oyudo ni pesa makalo kanyo through bank kadhi e simu, kata simu kadhi e bank ng'eny. Lakini onge ushuru mikao kanyo. Koro ko wabedo introduce nikech mano e yo be mwadwaro kawo go pesa moro matin mikelo go develop nikech pesa gi okaw ni chamo gi pesa gi kawo gi ni digero go housing mane wacho ni watimo ne jicha industries wadwa gero paya moko bi digero mabe gi ndeche ka mage pesa mikawo koro ngene ok inya keto jumla ni jo piny te nitie section ka section mane mino tax gi kawo gi yo mopogore lakini wa protect jo miluongo ni the poor jo mane piny ka wadwa na wa protecting lakini joma ni malo ka maonge gima gitimo ge pesa nyaka gimbe pesa gini kon joma ne pincha koro mane mi wanaonge gwachni wadwa na tax wealth joma wealthy be nyaka chul tax okodo tax jo mama moga lakini wawe joma ni gimalo ku maonge gima gitimo erokamano Fred winjo vyoje ipenjo mulo penjo mamuola ahinya to kodwoko nikech mokwongo no mulo nyiso wakania ni onge tax mora magiseri introduce or kata magi introduce onge magi kelo dipenye do digital service tax ne makoro kigolo pesa mobile titere bank kama to en mane to wacho ni mano ni koro jo azimio no nego bede bunge kuche mondo geng mano jogi riambo kutit mach namba 2 o wacho ka ni Ruto mio direction policy direction ko chunga mato wacho to mane kaka gibro luwo to chik wacho no niya bioje ni wach mora ma president wacho decision mora paro mora mogoro maliu nyaka ndike piny to kose ndike piny nyaka ket seal kose ket seal nyaka bed sei mar president to weche mo wacho nwagi ero ko ndiki gie ere sei ere seal ne mago siasa emo miana nyisi kaka ngamo nge weche chike magi siasa ma jo mulo gi lange okelo nwa siasa mag chulo suru mago gik maonge mago onge emi wacho ni mago gik moko bimono ni mago ywako gwal moko mon gi dogini dok modho wan wabiro kelo ywako gwalno kendo wakele ne jopiny wadwa mondo winjwa waonge koko gi ng'ata
kata Ruto ni wan waonge kode koko. Wan gima wadwaro ne wasenono kendo wang'iyo kendo walieko ni jogi ni karka e yo mopogore. Wan gima wadwaro sani malich no ahinya ni ang'o momiyo gik mane gisingo ni gibiro duoko piny giduoko piny. Ang'o momiyo mogo pod miya wiye. Ang'o momiyo nyithindo dhi skul to pesa ni malo. Ang'o momiyo ji ok nyal chulo udi. Jogi tete nyaka duok gini piny. Jok mane gisingo ne gigi magiduongo ni aslagi emobiro irwa Azimio to konwa ni konywa uru. Bwana cha nowuondowa. Emomiyo waleronu ni jogi riambo kutit gik mane giwacho gionge tete. Wacho suru miwacho ni waonge. To gimwakwerogi kikutem nono. Kikutem ni ubiro chako kelo siasa moro suru mondo golwa e ndara mar chiko utir gi weche manosingo motamo utimo. Bana ne gimwatimo. To kendo kwa dhi mbele ka nowacho ni bura biro bet. Bura biro bet mar poro wach gi oganda. Ne wachako Kamkunji, wadhi Jakaranda, wabiro Kibera, wadhi Busia. Wadhi Machakos, wadhi Busia, wabiro wuotho Kenya Tenya ka Kiambu kuma ni wacho konya dhi. To kwa duogo ka, to wabiro nyiso jopiny ni wan ne waporo wach. To gima jopiny owacho en magima. To wayango gi ayanga, to wabiro timo mano kaluwore gi chik. Kalonzo Wuod Musiko no wacho no. Ni kawuono wan wadwaro kwe kende. Raila Amolo Odinga wacho no, wadwaro kwe. Wan kwe mwadwaro. Onge gima wabiro timo e Kenya ka ma oken otim gi kwe. Koro kikuluor baba. Tich to tamaundi to kikuluor wana konyo to kar konyo kumwa konyo wene nyakwanyisi ni kara ka gini koro tamau kama to wuoguru oko mondo wadonji mondo watim tijni kaka idware. Mane gima wacho wano kuwacho mabiro golo gik mara mane kucho muno wacho kania ni en chik mane mwadhi tiyo go moro gologi. Wan jopiny owacho nwa ni katiba article 1 wacho ni the power belongs to the people. Mane gima wacho kara ka wana the people ni to waso chudo wuogi ang'o pod timo wuoguru oko mulo wuogoko omulo duok gimo wacho no ni aito bangi wacho ni mogi kanno ka sama wangwa kaendi nyakora mogi wanga ingeni seche moko tek duoko propaganda geche deber kokango wacho ni ticho tamwa ni man wachiko magi obokwano no wacho nengo I say explain strategy change mo wacho no focus on production gik mowacho subsidy mane gikelo cha wawere go mane miyo ji nyaka winj matek but mbele ka ji dhi winjo maber koro giweno thuolo kigigo kawo siasa mar mogo gi fuel gi nikech wang'en nitie joma benefit gikel ni gin gidwa protect jo cartels koro giwe ji thuolo koro siasa moko mag propaganda ni kia gidwa dhi kure mano chiko yiegi mane miyo wan miyo gitiagas onge police moginene wan cha wadwaro strong opposition matimore no bernwa kabisa. Nitie gik mane giwacho ma important. Ncha wuoye radio Ramogi TV ka to ncha nyiso gi maber wacha IBC. No ka giwuoye wacha IBC no. Mane nyiso ni gisechako ng'iyo aerial ni gini mane wach mari mogik ni sisi wanonge uwezo bok wadwa kata kwinyo gi bok wan onge gima watimo kodgi gima wadwaro ni ya giket government tesere kendo gitimo tich maber kabisa wan gima botimo wabungo gi lwedo gik ma giwacho maber to wayiego gik ma sirikal otimo marach giping kaka gidwa pingo lakini gigiwuon jopiny gitero jopiny e merry go round nitie rot moro midhi kawgo ni dhi golo Ruto pale koro joluo te o focus development gik ma jochiki ka sirikal ni manyaka be wachame nyaka 10 years kata 5 years magido kage ni power kaka nitie rot magido kale be sawa lakini 5 years mantie ni gik mane Ruto promise e Luoland nyaka team kind housing to wabo bed gi housing kind dara nyaka lose kind gi mara yes Ruto gilange wano kwa mone tero dongruok e gwenge mag Luo Nyanza podo yanga kaka president wano kwa mone tero dongruok okwa mone nikech en president ka obedo kacha to obed otiyo ne ji duto te mane gima chiko wacho gimwa penjo no donjo kacha nade mane gimwa penjo to mulo be aseyie kod nikech no wacho ni power belongs to the people ke waporo kod gi wacho to gisenyiso ni wan wadwa ng'eyo ere kaka bwana ni notimo kama to timo kama mane gimwa penjo to kwa biro tieko poro wach to wabiro duogo ka to wakono ni mae kumwachomo wabiro gi kwe kendo kwa muol omulo kikuru luor ticho setamo mano wayie wabiro konyo utich to kapok wakonyo nyaku lor piny kaka Zakayo no lor piny kendo nyaku wuoge e odni nyaka nyono gi Idris to samuse wuok oko wabiro ywe odni wachako tich maler onge rapa ni gin magil
Erokamano nya Omulo Junior kanyakla kod Fredrick Okango nyakwar Mkajwang' in bende kaka jawinjo kendo janeno marwa manineno twak odhiambo kawuono siasa mar usuru ma chal gima en mana chakruok mare. Ung'eyo ni bunge kinde mibiro yawo ma dhi bedo achiel kuom weche ma bende igeno ni biro yal e rombe mag siasa kanyakla kod bende laro mar bunge. Wanaketo kaka jopiny ni to weche giduto keto japiny kama chalo nade. Kao kamano riti makawuono bedo kod maber weche manyien e lak saa 3 mar odhiambo makawuono e Ramogi TV. Med mana kete ka pod wagini mokalo. Riti nyinga en Victor Tino Makajuma. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar